Ponono ni ODM ok oyie tiyo gi UDA higa mar 2027 mano dong' dhi ng'ado tie jo UDA yierono. UDA en chama manolos 2019 to kampeni higni 2 to loso sirkal. William Ruto gi Lange gin joma osebudho e siasa higni over 25 years madhi higni 30. Ok wan welo e siasa mar Kenya ka gi democracy practice ma Afrika. Wabiro dhi mbele ka wa adjust kendo wa evolve kaka emerging issues mawuok. But most importantly, wan very willing mar tiyo gi jo Kenya duto, obed jaduong' Raila Odinga kod Lange, obed kabila mane, obed ja chama mane. Gima wa believe in ni Kenya onego bed united. Ogendni te mosebedo ka ywak ni inyonogi kendo gionge gi ratiro, gionge gi representation e migepe te mag sirkal. Migosi William Ruto yawo nafasno. Koro en nafas mag jogo duto moneno the gap mar konyo jo Kenya mondo mi oriwre kode mondo mi kony jo Kenya. Keni wacho ni gini en mariwo ji te, to waseneno ka od bura ka endi committees ma joma ne chalo joma chungi jatend piny, jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua chalo ka gimi gole kombe mag committee. Gini riwo ji te nade ka jomoko to nitie machal ka gimi kwedo? Jogo mariwo Rigathi Gachagua